Kanyo nikech bende adwa winjo paro achiel mantiere kuom jok mano getwa kapodi ka warange achiel kachiel. Matatu en sekta moro maduong' Dr. Mark Matunga ka ntiere iri kar ka kirange achiel kachiel. Ng'anyo ma kawuono entiere to onge. Grube oselosore ariyo. Masiro ng'anyo gi mok sir ng'anyo. Nyaka sani kiwinjo chal mar wach kama entiere e chal Kenya. Kaluwore gi General Secretary gin grube adek ok gin grube ariyo. Nitie grube mag weg geche mawacho ni ng'anyo dhi mbele. Nitie grup mag weg geche mawacho ni ng'anyo kik dhi mbele. Nitie grup mag jotich ma gidwaro ni mondo mi tich otire mondo giyud suku margi e kuma jatelo nitiere. Koro ka gokinyi ji nosedhi tich ting'eyo ga maber ni kachopo around saa 3-4 geche bedo ga packed nikech ohala di piny. Koro mano ok en gima inyalo luongo ni en ng'anyo. An aweye mana gi kanyo nikech an aonge matatu to bende ok antiere sekta no. Erokamano. To bende asebudho ma ok atiyo gi matatu. Abiro tamo mondo mi anda kanyalo tiyo gi matatu. Tinde watiyo gi Uber. Koro Uber be ko luwo ng'anyo to wuok oko kaka jok matiyo kode. Erokamano ahinya.